To kora ang'iyo bill ni ka inde finance bill mwuoye ni to kare nende ni onge gimine no ka bere ye ka inde maber actually machielo ka inde turnover tax wakuongo dhi ane magi kaso bire maber turnover tax koro gidwa kete nyocha en atamala achiel kuom uso moro amora mokadho milion achiel sani koro gidwa no bed atamala 3 kuom uso moro amora mokadho nus milion mano en chik maber koso rach ninge chinge ni kendo gima rach kanyo en ni ichule immediately ma I declare. Ingene seche moko inyalo ga declare to poko chuli go jok mane I supply ni donge. Why you say generally finance bill mano otemo tamo loso ji ahala nikech yano wach kani vijana okaw hustler fund odhi ochako ohala donge. An ginyalo wach no. Ingen sani kidwa loso ohala no mokwongo ta understanding tax bill no tekni. Basti bro go I fine. To ko go I fine tigo I fine matek. Ani dhi mbele na de kidwaro kata tax consultant mondo umianda sana ka gino dhi. Sani kidhi kata pinywa ma nyikwara Ramogi kucha donge kata kidhi mana Homa Bay kata mana kidhi Karachuonyo. Nitie jok mayalo understand ka gino timre. Kora nyisi yani gini okelo weche mang'eny. Nitie jomoko mabiro chieme kaka tax consultant mabiro pimo ni kako ripobe ni comply time gi pesa to gini gima gitimo na go dhog gitu nyisi tim tichulo gidonge. To nitie jok magini biro tamo loso hala. Ana yuaga mna kagini nego ohala the entrepreneurial spirit ma jo Kenya. Mane gima yuago ga. Ntire machielo bende miluongo ni digital tax.